kama Chris weno ntiere romo makamano bende mosebedo kadhi nyime kendo ayudo thuolo marango gi nyigi chomo kama chal nade wadane kadho wadna michumi nyakora moge jwang kama wayudo kan jotend migao mago mantie kar kacha migao mar somo ya wayanga romo mano mag jopuonj mago madongo mag sikunde mag primar ma pacho ka ayanga wawinjane kaka chenro makamano dhi nyime kaunti ma Mombasa. That our teachers are able to register through the National Open University because it is the most flexible way of improving on our capacities and on our competencies. The officials from the county government of Mombasa, the chair and the leadership of the Kenya Primary Aids Association led by the chairman, Bwana Nsioka, all of us here in today, I've seen a number of union officials led by the Secretary General for NAT, Bwana Oyu. Asante sana for joining your colleague teachers. And all of us here in today, good morning, good afternoon. I would want from the onset to convey the apologies of my CS, Julius Mikos Okamba, who today was having another national function in Nairobi, and therefore we are here today to represent him and also to be with you here. He has committed that he will be here on Thursday so that you will have an engagement with yourselves. It is with pleasure that we have this honor of engaging with you. We are engaging with colleagues. As a teacher myself, I feel comfortable that I am within my own colleagues and that we would like to most sincerely recognize and the leading role each one of us here is playing in shaping and guiding our children who are the foundation and the future of our nation. It is said that when you invest in the future through investing in our children, then you are securing the future. And therefore today, you are the custodians of the future because you are the people who take care of our children and therefore taking care of that very important future that we are all looking into. You have increased responsibilities today, as already said by your chair, as people who have steered our junior school. We would want from the onset to say thank you very much. At the beginning of 2023, we were worried, but with your leadership, you have stabilized the ship, and we are now sailing without problems. And we are all aware that primary school level plays a very crucial role in the new curriculum because it is the foundation in which knowledge, skills, values, and attitudes of our young people are nurtured to become well-rounded individuals because CBC nurtures the potential of every learner. So we would want to thank you very much as those custodians of that particular foundational level of our learners. And it all begins with your stewardship and your leadership. Once again, this conference presents a perfect opportunity for all of us to take stock of achievement, as already said by the chair of TSC, the development and the challenges that we may have gone through while doing this noble duty of stabilizing the junior school, while continuing to take care of our foundational level at our primary schools. Again, sir, as I would also like to take this opportunity to thank these head teachers for the support that they have given in the transition from primary school to junior school. I would want to say that your effective leadership has facilitated successfully the domiciling of junior school in our primary schools. So may I take this opportunity as I continue to commend you for the seamless and conclusive movement of our children from grade 6 to grade 7. Again, with your support and leadership, we are making critical progress in ensuring that the more than 16,000 classrooms that we require for our children to transition to grade 9 are being done and done with a lot of efficiency. We have been visiting a number of our schools. I visited quite a number of schools yesterday, both here in Mombasa and Kilifi. And one of the schools which we are building 6 classrooms, the classrooms are ready for usage in January. So once again, thank you very much. I would only want to mention, just like when we wrote a circular
on the utilization of capitation of junior school, that we shall be asking and requesting you to put aside the resources that are meant for maintenance and improvement so that we can be able to acquire desks to ensure that the classrooms will be useful as we go into January. We shall continue to work with yourself as we engage with our development partners, that we ensure that there is smooth and seamless transitioning and stability of our children. Come next year, we shall be working with yourself again to ensure that we have integrated labs so that we can be able to firm up the foundation of the competence-based education. So once again, thank you very much for the work that you are doing. I would also want to take this opportunity to thank you for ensuring that your deputies are available in school so that as we distribute the instructional materials, which has been going on for the last 1 week, that there are people in our schools who will be able to receive those materials. Sir, I would want to report that we have printed a textbook in every learning area for every learner. Nyakona mo gijong mago matimore katika achiel mano matimore ye kanyo to natura kod jafombo adwa mano Joja oko mondo mi okonwa ne are kinyi Joja oko chenro no chako nyaka sani osechopo kama chal nade kama wijo kanja goro mugiro migo mar somo belio kipsang kaloso mi wane ler gigo ma osebedo kanyo katimore motelo ne kala twak odwa e chenro mar migago sani George. Ero kama nainya Clefas mana kake neno kanyo en romo madhi nyime, romo mano chakore okinyi mang'ich e kaunti ma Mombasa, ma en romo mabiro dhi nyime nyaka chieng' tich abich mano Friday emodhi rume anga. Kakineno sani waneno ka jagoro e migawo mar somo Kipsang temo mana duoko moko kuom penjo mane ochwal gi jopuonj mantiere e romo ma kamaendi, ka achiel kuom gigo ma giywago en ni lony mar somo manyien ma en idendo ni CBC osebedo to kata kamano gikone chalni pok obedo mayom ahinya, pod ok odhi kaka ne giparo, nimar gikone nitiere ng'ikruok mathoth ma pod gineno e chenro no. Achiel kuom giywak ne nyaka sani endi kwan jopuonj mapuonjo lony mar CBC ne gikone pod ni piny mokalo, to king'iyo sani ji wuok e grade machielo kadhi e machielo, kaka sani koro ji ne nitiere grade mar 8, sani koro gidhi e mano mar 9. Omiyo gikone nyaka sani pok gineno ka jopuonj nitiere moromo manyalo tiego jopuonjregi. Koro ywak mokwongo ne en mano mar neno ni to ere kaka piny owacho nyalo medo kwan jopuonj mabiro puonjo lony mar CBC ni, to chutho e sechegi ma koro higa manyien jopuonjre wuok e grade mar 8 kadhi e grade mar 9. Ywak machielo ma bende ne jopuonj gitemo chwalo kae ndi gikoni wach mar capitation kata omwom michwalo e skunde yudo ng'ikruok ka japuonjre wuok e grade machielo kadhi e machielo, nimar gikoni weche mag NEMIS podi pok opie maber kata pok oket mofuyanga manyalo miyo chenro gidhi mayom. Gikoni nyalo ka japuonjre ni e grade mar 5, grade mar 6 kodhi e mano mar 7 to koro idhi yudo ka nyinge koro onge, koro yudo ka kwan manichwalo ni sikunde ka nying japuonjre ogol kendo ni koro pesa cha dok chien. Koro magi mana moko kuom ng'ur mane gitemo bedogo kata mane gitemo chwalo, gitemo ng'ur ka giwacho wach mag classes, to gikone nyaka gie sani jopuonjre onego bed ni dhi e grade mar 9, to ka ging'iyo thoth sikunde to chutho mago manie kor gwenge gikoni classes pod nok mokalo. To aneno ka jagoro mongirore e migawo mar somo no kakoni chenro giseketo makare mar neno ni chiegni classes 16,000 biro yudo ka nitiere tayari kochopo Januar higa manyien. Koro mago mana moko kuom twak madhi nyime e romo madhi nyime kaunti ma Mombasa ni mokelo kanyakla jotend jopuonj mag skunde mag piny owacho mawuok e pacho ka mangima. Koro gin twak ma wamedo luwo kaendi, kendo wabiro medo mana nyiso janeno marwa kaka weche medo tuch kaendi. Ne en geno ni jatend migawo mar somo onego bed ni chopo, to kata kamano waneno ka koro ooro head of public service kata jatend jotich ma pacho ka mano Felix Ogei ema koro dwa twak e loye kwa winjo ko wachni obiro bang'e chieng' tich ang'wen. Koro wago tach kaendi kendo wamedo luwo wachni, kendo wabiro medo lero ne janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kotenore gi romoni madhi nyime e kaunti ni ma Mombasa. Cleophas. Erokamano ahinya Joja oko kuom bagono twak kanyo makare gima beno wadhi biro kanyo kendo warangane kaka chenro mamoko bende biro biro e weche manyien ma odhiambo ma kawuono. Nyakona Mogi Jwang' ka owuok kanyo ni jotelo mag riwruoge mag saga e thurka
koro kwayo piny owacho mondo mi otiek achiedh nade mano mar medruok nengo